Ramogi TV. Nyakwar Ramogi kotenore kod mano abiro tudre kanyo kod lipota marwa Marian Nyambura ma bende nitiere e gwengego e kaunti ma Nakuru e kinde mana machuok mabiro e weche manyien mag migago mondo mi oyud ler ni nyaka gie sani to chal nadi e gwengego ma masirano ne otukie ma bende oseyo ka nyaka sani ji 45 gin mago ma ringregi oseyudi kendo owito ngimagi. Ka dhi nyime, ji 23 pod imanyo bang' yie nimo kodgi e kaunti ma Tana River odhiambo manyoro. Ji mamoko dhi nyime kod thieth e kar thieth ma Madogo. Wachore ni yieno nyo oting'o dhano mathoth. Obila lero ni nyaka sani maromo ji 20 kende ma oseresi. Jalup gavana ma Tana River Mahamat Mahat Ali Loka okoni apisas mag kaunti medo rido iye kendo kaso menyo mar yudo ji mamoko ma pok oyudi. Tulikuwa wengi, tulikuwa kama watu wengi sana zaidi ya 40. Sasa wakati tumefika pale hiyo mahali barabara imekatika, nimesikia tu nini imetuangukia hivi. Sasa hapo boti ikatuangukia hivi ikatufunika. Sasa hapo ilikuwa wewe ujiokoe kama uko na uwezo wa kuogelea. Mimi sijui kuogelea, nimemshikilia yule jamaa mmoja alikuwa ametoka Lamu na ile boti. Nikamshika mashati hivi akaogelea akaogelea, nikaenda nikashika lori. Ile lori imekwama pale katikati ya barabara. Tunaomba serikali tafadhali, wale watu ambao wamesink pale ndani ya maji, tunaomba mfanye hima muwaondoe pale, kwa sababu wengine ambao wamezama mahali pale walikuwa wanakuja Garissa for the first time, na walikuwa mwingine kama ako posted kwa shule fulani, kesho walikuwa wanaenda attachment, mtu amezama pale, watu wa kwao hata hawatajua, lakini mfanye hima muondoe ile miili pale so that watu wajue nani wao wanapatikana nani hayuko. El Nino imekuja imeharibu barabara hii Disemba, wanasema contractor ako kwa ground mpaka leo 4 months. Kama wangeweka murram haingetokea maafa leo hivi, na ni mali ambayo wangeweka murram na culvert, navyojua culvert ya box culvert ni kitu ambayo inakaa miezi moja tu na inakuwa sawa. So serikali imezembea. Overloading ya hiyo boat ndio kitu ambayo imesababisha, lakini nataka kusema kwamba kuanzia kesho tutajaribu kuwa na mpangilio mzuri ili wale wenye biashara kama watatoa boti zao watoe boti zao, yetu ifanye kazi. Kama ni kulipisha pesa sababu ni ya biashara, idadi ya watu ambao watakaobebwa iwe ni kiasi ambayo haitaleta madhara zaidi tena. Nyakwar Ramogi kapod wantiere weche motenore kod koth mapek mamedo